akwayo sirkal maduong' kabisa no yiene yudhe vijende mana kaka ne gise puodho political party mano bedo lunch gi Morara Kebasa Ndumako Ure and the rest wang'e adiere ni ma political party mobedo sponsored gang'owa gi Kenya Kwanza government seche magi sponsor seche mane gi launch jok mano launch godo gi ne gin yudhe mage dong ne gin yudhe mar UDA ka Sankara ne onge kuchucho no se bedo dismiss gi jo UDA ana bedo dismiss Morara gi no dismiss to kare jomage mane gi launch godo you should not appear there because you want what is accountable ne sirkal gisero sirkal ma political party mar Gen Z mosedh gi sirkal kendo Gen Z ok support ni mano political party wa to kendo sirkal o support Gen Z mabiro gi political parties gi ndire young aspirants mo secret political parties gi po the political parties gi mondo bedi mondo ko chopo mbele kata kwa donje coalition mora to donje yo moro makare kendo wasidh candidate maro ka sirkal okole beto an gima temo wacho kae ni